position. Jomoko bende wacho ni udwaro mana handshake. Udwani mondo luongu e mesa mondo uwuo. Bentie adieri e wachni. Aparo ni achiel kuom gik mane Raila Amolo Odinga no wacho nyoro. And for the benefit of doubt, adwani mondo anuoma mondo jaluo owinji. To William Ruto kama nitiere bendo winji ng'ama nyalo lokone. Bendo lokne. Raila Amolo Odinga no wacho ni I am not interested in any handshake. And he is not interested in participating or partaking on any government or any leadership position mar William Ruto. No wacho ni en odwani mondo ochung kuom ratiro mar jo Kenya, to wacho effectively kendo wacho authoritatively ni I do not recognize serikal mar William Ruto and I do not recognize result mane otimorecha. So gimoro ni idwani mondo ji obi handshake en gima onge. Wan wase resolve kama wantiere ni yiero ni no mawa, to ka no mawa wan wadwa play effective role wa mar oversight mar mondo mi wakwer serikal ni gik magitimo marach, to kata seche mwakwero gi no wakwero gi ka ging'eyo maber ni gin serikal ma okwayango.